Christmas ni wadhi chame nade. Okay, Omullo wacho ni dhi chame gi Hustler Fund. Jatend piny William Ruto nyocha wacho ka ingo higa achiel mar Hustler Fund ni kuom kungo ma ji osebedo ka kungo sama gikawo hola ni sirikal dhi medo gi gimoro ma kochopo higa manyien to winjo bed ni koro ng'ato nyalo chako golo omenda ma osekungo. Nyiso ni geno moro nitie ne jok ma samoro osekawo Hustler Fund. Omullo ingene George Bati king'iyo wach mar muma maler iwacho ni Moses kano wuok gi ji Egypt kano dhi kodgi e piny mar Canaan to no baro pi to kano se baro pi nitie joma ne nigi doubt weke gin ne ni kanye grubno en gi grube moro kanye mane gin gi doubt kabisa koro ga Nyasaye no nyiso Moses no dhi e that mountain mondo dhi oyud 10 commandments weke no kawo gold chain gin gi wang'o giwacho ni Nyasach Moses no gidwa gi complain lamentation magi keto Nyasach gimoro magi wacho ni mane makoro ging'eyo nikech gidwa gik ma practical gik ma Moses nyiso gi kae maka miriambo koro Ruto sebedo ka nyiso ji nikech wan gi plan to plan ema no nyiso jo piny koro ingene weke gini gi doubt to gin gi gimiya nyisi kamano ni nyaka ncha wachak yaw Hustler Fund tarik 30 November 2022 government osepogo pesa 39.7 billion mano ma jo piny pesa mar government mosedhi ne jo piny ji million 21.8 mano moseyudo pesa to pesa ni billion 28 mano pesa moseduoki billion 1.9 mano savings ma jo Kenya nigo jo Kenya million 7.7 mano jo mosekawo mia bicha mochako duoko mochako kawo mochako duoko mochako kawo mani ng'ani mago jo mano miyo Ruto kura to magi jo mose save pesa kendo magi jo motimo biashara ma serious weri gi joge weke ma timo lamentation cha groups ma no wayawo dwe mar auchiel tarik achiel mano wayawo gimiluongo ni SACCOS makoro no upgrade Hustler Fund watere malo group mose register gin 569,661 yani nus million a beach mago groups government osepogo nus million a beach mane koso nus million the government osepogo 168 million mano mose mi groups 40,000 mano groups mose yodo pesa 25,000 mago mose ket ma ose mi limit 35,000 mago koro rito koro mano nyiso ni groups gite kigo kwan mag jo ma serious matimo makao pesa magi jo ma serious mong'e kuma piny chomo tago ero kamano ni joluo nikech na yudo percentage kare nitie joluo be ma kawo matimo biashara ma very serious jo mago koko to gogo koko lakini jo mose kawo ka wadhi miyo gi savings December ka gidhi celebrate jo manja koro doubt kaka weke kini koro gin gi yoge jo wan onge kod gi wach wan ok mana tich wan onge wasi onge chezi wan tiyo kabisa but ingeni Moses ma Omullo wacho